buchari kachacha to wan maber wanyalo dak e mierewa. Geno mar jodak ma Ombaka en ni gibiro yudo kony mowinjore ahinya te kinde ma koth mapek medo goyo gwenge ma pacho ka. Ramogi jo en sikana moro ma kiwinjo nitie lit moro ma iyudo kanyo ka gin jogo makale achiedh nade mopogore opogore onego bed ni giyudo resruok ma opogore opogore karkacha. Wakili, siasa mantiere karka jok moko mayude, jok moko bende ok yud resruok e weche ma koro ntiere karka. Mama na Ombaka mantiere karka iwinjo ni kumoro ne ogo olosnegi daik, olosnegi kaka oula wuok e miechgi kanyo jogo kodar. Mano kabonyo kanyagwal kaluwore kod sigana mawinjo sani gima thoth mawinjo karka oketi kama chalo nare kaka jakeno. Ng'eni en gima lit kesa jotelo nyaka sok wangi nikech dhano oketo mibadhi makata dang' gol pesa mang'ene dhi konyo ng'ato kata mana pesa misole liel ma ng'ato ng'eyo ni mochari dhano oketo mibadhi ma nyaka one kaka ochamo pesa. Dhano onge gimiluongo ni utu mana ni gini nyalo konyo ng'ama chielo. Jotelo nigi solutions mino nowacho kik iwe ni gikia. Ten man ni dhano ok gine ni am I doing the right thing. Mama nong'eyo nyaka ni daik nyalo konyogi. Kumene ne entiere no. Gipani jotelo kesu kanyo nyando mano Kisumu. Kisumu County. Jogo ng'eyo ni onego bed ni gitimo kamano. Koro en gima lit miwuoro ni wabedo gi evacuation centers. Wabedo gi evacuation centers nyaka karang'o. Every year it disrupt kata mana ratich dhano kes kineno katiba dhano nigi ratiro mar shelter mar food iwinjo. Koro seche migolo ng'ato e dalane nitiere evacuation center odhi dak kanyo for how long. It disrupt familia mare. Wacho ni family en a basic unit, okay, mar society. Koro ok en gima ber kabisa mama gimoni kwero wane ni to 2024 be nyalo bedo gi lokruok. Ok wanyal bedo ni waywak higa piny maru ka koth chwe to waywak, ka oro nitiere to waywak iwinjo. Ok en gima ber kabisa. To ma bende thuolo machielo ma onyalo yudo ka mondo